lose kachel koda jalupne mano Rigathi Gachagua gin gik mage wawinja ne kata ng'wadhi nyime gi twak. Lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward. Wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one. The handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Mane paro manjire kar kanyo ikinde makoro ganda kachel koda jotelo nigi paro ni uchumi onego beni rango ka kireso to ng'anyo kata rombe makamagi ok onego beni bedo kegwacho nyaka sani onge thuolo moro mar handshake. Gigi duto mantiere pachi kotenore kod weche makamagi mowuok kuom jotend piny Kenya madongo ma wantiere go sani e piny Kenya en man. Ok apar ni jalup jatend piny Kenya migosi Rigathi wacho adieri nikech gik ma otemo wacho kanyo wate wang'eyo ok gin gik mopondo kata gik ma nono tiend gi tek. Wang'eyo gik moketo piny Kenya wach matek ma wantie ni. Gik moketo piny Kenya kama tek ma wantie ni namba 1 en corruption. Ma corruption manoyudi kwa pimo e kinde mar tend Jubilee mokwongo mochopo nyaka higa gana 2017 ok nyal romore gi corruption mwaneno e kinde ma migosi Rigathi luongo ni kinde mag handshake. Namba 2 gimochopowa kama